Gi sani, na penjo moro ma samoro ng'ato nyalo paro ni en funny, ok en funny, en gima ji penjore ni to chuo liete, chuo ma joutgi kata mondegi otho, bende nitiere gin be gin gi midhiero. Osako, in ng'ama dichuo, samoro inyalo yudo ka dichuo moro en ni oywak ka pi wang'e dok e iye bang' tho mar jaode, nikech ting' mowe samoro weye gi ting' mar nyithindo matindo, to kaka ng'ama dichuo odwa wuok odhi omany kaka en wi ot. To yudo ka koro mage pekne. Joma chuo oket kanye e wach mar empowerment nikech en mana widows, nitiere widowers bende. So ing'eni gini program ni en 1 year and koro kawuono higa achiel gi dweche abiriyo nikech nwachako dwe mar adek last year. Ing'eni gima koro kae ma koro kele problems gi. Emomiyo ne PS nikech nowacho ni nikech nwang'eyo gini nikech yudhe ne biro penjowa. Right. Mine ne biro penjowa. All right. Wuone biro penjowa. Chuli te biro penjowa. Then nwang'iyo gimoro kwaseketo problems gi. Number 1 problem maduong' mogik en school fee. Mane manitie kuom. Mar ariyo mogik en weche mag mwandu. Sama ng'ato olalo minode, mostly mwandu maduong' ma imago ga gin low. Nikech ing'eni low, gweng'wa kucha ing'eni title deeds pod tin. Koro samoro siemni ma koro sani samoro kaka an kama wuonwa osiemona ni Charles Osako mae lopi. Yes. Ng'eni chiega ong'eni ma lopa. Pok atimo gimoro amora manyiso ni malopa. Ing'eni lo chik wacho ni mondo ibed gi lo nyaka ibed gi title deed. Yes. To ing'eni gweng' kucho osiemni asiema namba lo kianga manigo samoro ne kwaru beno osiemo ne wuonu and all that. Koro ing'eni seche masetho to chiega samoro teko mar dwaro lobno koro onge go. Iyudo ka yuche ne kawo lobno. Kata pogo ne matin. Mano problem maduong' namba 1. Number 2 en school fee. Number 3 en weche mag udi. And ing'eni joluone gi chike matek kabisa. Ke samoro ng'ato tho e Simba. Ting'eni wach tere ne en gima joluo podo believe. Mana modak e town ke matinde samoro weche ge ok dwa weche mag town, ok dwa weche mag tere. Tiyudo ka samoro mondo gol ng'ato ka dhi golo dala, ka chwore no tho ka ne dala, mondo dhi gol ne dala, idwaro jatere. Ting'eni jatere nigi chike matek sana, gik mwasewinjo kwa orado gi mondgi for the last 1 year, ng'eny sana. So jotere gi nigi chike mang'eny. So gisandre. Ting'eni dichuo ma chiege otho. Ting'eni dichuo chiege tho sani. To samoro nyen kata girlfriend moro ka moro. Okendo. Gima mo samoro mono ga chuo kendo en ni samoro chiege otho ka nigi nyithindo matindo. To wacho ni we awe ang'ono. We awe nyithinda gi odonge mondo akel mama nikech yudo ka samoro gweng'o nyisi ni ka dipo ni kelo dhako sani to biro thago nyithindo gi. So chuo liete tin nikech nwang'iyo be population nikech PS penjo mine nyiso wan. Penjo jatelo to what about joma onge chuo gi. Joma onge mondgi yes. To joma onge mondgi mokonyo sani yudo ka jaduong' moro is 8 years kata 70 years to dak kende. To kodak kende chiege no tho, ok odwa kendo, ok onyal tero. Koro dak ng'at achiel. Mano to wakonyo. Kwa yude, dho kech jaduong' ok nyal bedo e group. En wakonyo individual. Mabe nitiere jodongo moko ma PS osekonyo. Kata mana samo wuoyi nitie ot moro ne oger ne jaduong' moro mabe kocha. En jaduong' achiel mosebedo ka thagre kabisa. Okay. So chuo liete tin kech chuo liel yiso ni ionge chiegi. Ting'eni chuo ma samoro chiege no tho kendo kata mon ariyo, en kata gi mon ariyo, chiege mokwongo ema notho. Koro ing'eni ok inyal luonge ni chuo liel. Ting'eni chi liel kendo modak dala kanyo. To edha en gi jater, or no sewe jater no dak kende gi nyithinde gi Nyasaye. To ging'eny moingo, kata insan kata penji niya, nyaka nitie higa ni chakre. Isedhi liete di ma dichuo timo ne chiege. All right.